Nyakuramogi erokamana nyakumi yero Ramogi TV odhiambo ma kawuono en poch gi pank ni yerowa esechegi tarika 13 dwe mar achiel gana ariyo kod 26 arwakni machiegni ahinya mar yudo weche manyien mag oimore achiel kachiel Ramogi TV biro ni kami mago mosetimore nyaka ne piny nyaka gi sani machiegni ahinya Nyakuramogi mokwongo wayudo ne thuond weche. Where are the teachers to teach this subject? You don't bring us learners, and there is nobody to teach those learners. How will we teach aviation without a teacher to teach aviation? How will we teach marine science without a teacher to teach marine science? Moko kuom jo sekta mar somo ywak ni sirikal oketo nyawe ango buge kod jopuonj moromo ne somb grade mar 10. Ja Kenya moro donjone board mar bad migao ma keyo stima ketrako ni deo mana dhot achiel e lemo mag tije. En gima lit ka nyathini ni tere jela ka ngima. Nyathi tere jela ka ngima to ka gik to nyathi dhi yudo ka nyathi onge makia gima dhi go dala kata dhi gi maiti kata dhi gi rang'ol kata dhi kode ko wuotho akia. Mabus moro yudo thieth bang' wang' e od twech ma Kendege Migori ka ripot wacho ni nyuka emanyocho wang'e. Nyakuramogi bed thuolo mar ndiko na namba en 3 Facebook en Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X en Ramogi TV KE. Tuli kod wachiel kachiel e yorego ka imiya pachi weche manyien ma wakelo ne otieno ma kawuono. Nyakuramogi jaloko mara iluongo ni Liz Otieno, nyagoto simo nyinga en George Bati machiegni. Seche ma jopuonjre mag grade mar 10 donjo e sikunde mopogore opogore mag sekondar mamalo kata senior school ng'ur nitie kaluwore kod chenro manitie mar tiego jopuonjre go. Ma en bang' yangore ni moko kuom sikunde onge kod lony mar chiwo tiegruok mowinjore ne jopuonjre go ka wach buge monego tigodo bende ikoni pok oyangore maler. Joja oko yawnwa weche manyien mag oimore gi siganani. Ng'ur osechako nyiedhore e wi chenro mar somo mageto jopuonjre mag grade 10 masani donjo e sikunde mag sekondar mamalo e thuolo mokwongo. Ma en kaluwore kod gino mikoni en onge mar ikruok makare to chutho ne jopuonj madhi tiego jopuonjre ma kamago. Riwruog jopuonj ma Kuppet bade ma Mombasa koro nyiso luoro margi e wi kaka gibiro tayo somo ma kamano ka onge ikruok malong'o. We have been given learners for STEM subjects, particularly electricity, aviation, marine science, and etc. Where are the teachers to teach these subjects? You don't bring us learners, and there is nobody to teach those learners. How will we teach aviation without a teacher to teach aviation? How will we teach marine science without a teacher to teach marine science? The independence of the JS schools in Kenya will be the beginning of the success of the CBE curriculum in all the schools in Kenya. We are urging the president to rethink and replan and also give directives to the Minister of Education that they go to these schools and see what is happening. Giywak ni kato bedo ni pek mar lony mar CBC ne oketi e lwetgi, piny owacho bende pod orem chopo singo mar ndiko jopuonj mosebedo katiyo kaka kojolo. We also want ourselves also to live a standard life. A teacher cannot be expected to teach in a class while you are suffering, while you are hungry. We are really pleading with you. These teachers have really served this country for a whole year diligently, and you can see from the result that was released. Kindly please find a place in your heart, employ the 20,000 teachers. From tomorrow, we are starting going to the streets in all over the 47 counties in Kenya. We want to say, President, if you want us to travel to Singapore, the Singapore must start from confirmation of the 20,000 teachers. We are calling for autonomy in administration of the junior school. We are also calling for autonomy in sports and other activities in the junior school sector. Magina giwacho kama kukum jotend sikunde bende ywak ni nyaka sani pok giyango buge mowinjore gitigo ne jopuonjre madonje grade mar 10 gino mabende koro bago thoth jonyuol ni mar gikia buge ma onego ginyiew. We need resources. That is, key resource is the textbook for the grade 10. How I wish the publishers take that opportunity and supply this book in advance and make sure that we don't have a challenge, what we experienced previously, where some books were outdated or they were not rationalized. We had to go back to shop, buy another one. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.
Ekoro moginen morgi lo ne moko kuom jopuonjre ma jo grade 10 kod jo klas 12 mang'ao ma ok nyal dhi nyime kod somo margi tok kane gikalo penj ma higa mokalo ma en bang' yudo resruok kokalo kuom ji ma chunygi ng'won. Tok Citizen TV menyo sigandgi Shalom Wambua Mumo, Anthony Otieno kod nyawadgi Moses Njiru oyudo sir kowuok kuom gavana mag kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja kod jaohala Narendra Naval kaka imiyo waler kod Simfros Okinda. Gero nogo ni ber biro bang' midhiero. Odiochieng' manyoro ka jopuonjre ne donje skunde mag senior, Anthony Otieno ma bende notimo penj mar KJSEA to nodich gi ohala mar uso pie kar dak ma Mukuru matemo konyo min mare chulo omenda mag tiyo godo pacho. Kata obedo ni Anthony notimo maber e penj ma higa mokalo kendo yudo points 56, chan nomiyo ng'weng'o mapek okwako chenro mare mar dhi nyime gi somo kalore ni min mare ma en miyo modak kende kendo ka oting' nyithinde kende ne onge nyalo mar tere skul mar senior. Mtoto wangu alitwa shule, sina mamlaka mali nitampeleka, sina nguvu mali nitamfikishia, lakini Mungu aliyejua anitetee. Tokwang' Joima Citizen menyo sigande mano koro dong' mana ka sigana kalore ni Anthony koro yudo sir mar somo kowuok kuom gavana ma Nairobi Johnson Sakaja. And so I quickly texted Trevor and asked him, how have they gotten assistance? And so I think during a break he called me and told me, Bado. So I said, let me commit. Normally we have a scholarship program in the county, but that one is not onboarding the new class this year. So my foundation is the one that will sponsor you too. Tama kamano bende orieny nyawadgi masigande ket gi mano Moses Njiru mano yudo points 65 ma bende wuok Mukuru. We will support him in university. So when you come, we will also support you throughout it all as you go ahead. Carolina Kinyi ma en min Anthony onyiso mor mare kuom sir makamano. Onge gik ma Nyasaye ok nyal loyo ko gik moko duto ka Nyasaye ok nyal chung'. Adwoko ji duto tero kamano nyaka Governor Sakaja. Anthony gi Moses ne ok oyudo mana sir mar somo kende. Computer systems. Dwaro gi duto nonyiwnegi ka gima mit ni ne giyudo osuoyo kod gavana nyaka skundgi manyien State House Boys Nairobi. Komachielo japuonjre Shalom Mumo mawuok e kar dak ma Dandora Nairobi manotimo matek e penj mar KCSE ga mokalo kendo yudo points 38 okwanyo hawi tok jaohala Narendra Naval singo ka oting' mare mar puonje nyako tiek sombe mar masters. When I heard that the boy is a single mother and the boy is looking for the sponsor, if he gets sponsorship then only he will be able to do the university. I could not sleep till morning about 3:34 and I wanted to go to Dandora to see him in the morning, but I'm very, very blessed that I am seeing both of them now here. Mumo bende goyo gi chung' ka jaohala ni bende ochiwo ne tich mobiro chako kotieko sombe mar degree. And I am sure that boy will do very well. We will sponsor as a company up to his masters. Whether it is not available if it is not available in the country, we will send him to overseas to study for the master. And also I've given him the appointment letter. As soon as he comes back, his job is confirmed in my company. He will also have written the salary will be 500,000 Kenya shillings every month he will get. I really appreciate his effort for paying my school fees. It is such a difficult task, yeah. So I'm feeling very happy that my hard work has paid this, and now I get a full scholarship up to masters, whether in the country or outside. I'm very, very happy. En adiera ni gima ng'ato nyalo lokore kata bwo dakika achiel. Roweregi manyoro ne neno malich gi riyo mar somo tinende buonjo gi picha maler mar kama ngimagi ochomo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kapod wasudo ni migao mar arita kachiel kod migao mar somo chako chenro mar timo pedha e sikunde ahinya to mago mag sekondar mondo dwok piny kwan mag jopuonjre matiyo kod yedhe mamero ji. Jalup County Commissioner ma Woodley Janet Chirchir okoni thoth jopuonjre ma giyudo ripodgi ni e kind higni 12 kod 17 ka jalup japuonj ma Moi Girls to oyango ni kwan jopuonjre matin ma gisebedogo gi chandruok thothgi tiyo gi ndawa kachiel kod nyasore. Judith Omondi nigi mathoth. E dwe ma okwongo ma jopuonjre donjo e skunde,
Ahinya to mag sekondar, migao mar arita kaachiel kod migao mar somo ochako tiyo kanyakla e timo apedha ne jopuonjre manyalo luchore donjo kod yedhe mamero ji e kuonde somo. Kawuono e kaunti ma Nairobi, migao ni ochako kod skund sekondar ma Moi Girls Kibra kapok gidhi kuonde mamoko, kendo ka jonyuol mane okelo nyithindgi ne ochun kod pedho mwandgi duto mar yango gik ma jopuonjre go oting'o. I was wondering maybe my daughter maybe has something and I didn't know, but I was quite confident. We feel that exercise is very necessary because at a school like this and with these kids, we need to tighten this fight against drugs. Kaluwore kod duol makedo kod yedhe ma ok opodhi e pacho ka nakada, achiel kuom jopuonjre 50 e pacho ka mag skunde sekondar yangore ni osetiyo kod yath mamero ji mar heroin. E skul ma walimo kawuono, jalup japuonj maduong' yango ni ndawa kod nyasore ema osechandogi kod jopuonjre ma osekelo midhiero e skundno. The drugs that we have cigarette, a few cases of bangi. So we are glad that the government is on board assisting our schools to control this menace. Report no bende yango ni atamalo 46 mag jopuonjre mag mbalariany osetemo tiyo kod yedhe mamero ji, ka jalup County Commissioner ma Woodley Janet Chirchir ma en achiel kuom apisas mane timo apedha kawuono koni thoth jopuonjre ma giyudo ripodegi ni e kind higni 12 nyaka 17, skunde ma Kibra pod ni e rameny mamalo kalore gi rang'iny mamalo ma pod changa chwakore e alworano. Kibra sub-county, we have a lot of drugs. We have a lot of illicit brews. Kuna changa mingi sana. And that one, and also there's a lot of school dropouts. Like within Kibra sub-county, even if you walk today, you will realize that you will find a lot of youth who are idling around. Actually, when it comes to cases, especially for the learners, we have as early as 12, between 12 and 17. Nyaka sani maromo jo Kenya milion 3.2 tiyo kod yath achiel kod kong'o ka otelo e listi. Gino ma jatend piny William Ruto e twak mare e chak higani ne oyango ni nyaka tieki. Alcohol remains the most widely used substance with more than 3.2 million current users. Initiation often occurs between 16 and 20 years, and in some cases as early as 7 years, exposing children to lifelong harm before even adulthood begins. This crisis demands decisive national action. E kinde ma apedha ni dhi nyime skunde, tich maraput mar migao mar arita bang' romo kod jatend piny bende dhi nyime. Achiel kuom tija pod ni en neno ni ji ma yedhe oseketo ngimagi kamarach odwoki e lai makare kokalo kuom thieth kod twak. Chenro ma jatend piny ne okoni okumba mar thieth mar SHA biro konyo. Judith Omondi, Ramogi TV. Nakoro Ramogi ka wawere kod motenre gi weche mag somo girieyo chenro madhi nyime e sikunde koting'o timo apedha mar yango ka bende dipo ni nitiere jopuonjre moko maluchore kendo donjo e sikunde gi yedhe mamero ji. Wang'e motenre kod weche mag nyota. Jatend piny Kenya William Ruto oseyo josiasa matiyo marach gi rowere ma pacho ka e yore mag siasa kendo wuondogi mar tiyo marach gi omenda ma sirikal chiwonegi mar chako ohala. Owuoyo e kaunti ma Samburu e kinde manotelo e nyasi mar nyota kama nochiwe Sh50,000 ne rawere, ka oseyo jotelo makwede kendo siko goyo mbaka yiero ma 2027 kaka machielo to gionge kod ajenda ne rawere. Opoyo rawere ma pacho ka kuom nyiso sinani e tijegi, gino ma osechiwo nying maber ne piny Kenya ahinya to e pinje maoko, ka osingo chiwo ser mowinjore ne rowere ma yudo thuolo mag tije e pinje maoko. Kama hamuna kitu ya kupanga ya hawa vijana, wachaneni na vitisho, wachaneni na uchochezi. Hawa vijana, they want a future. Wanataka kujua ajira itapatikana wapi. Wanataka kujua masomo wataendelea namna gani. Wanataka kujua biashara watafanya namna gani na watapata usaidizi wa aina gani kutoka serikali yao. And that is what we are going to do. And I want to assure you, the young people of our nation, that this administration, we have developed
for the first time, the most deliberate plan for the young people of our nation. If you have friends, if you have neighbors, if you have people whom you know who are either masons, they are carpenters, they are electricians, they are whatever it is that they do in terms of trade, but they don't have a certificate, sisi tutawalipia certificate, wapatiwe certificate. Ndio huyo ambaye hajakuwa na certificate, hajawahi kwenda college, pia tumwezeshe kupitia kwa serikali ya Kenya, tumwezeshe awe na certificate, ndio the next time anaweza kwenda kwa affordable housing, anaweza kwenda mahali popote, aende akiwa na certificate yake, apatiwe ajira, ndio tuhakikisha kwamba no Kenyan is left behind. Kausurweni jokanyo mag ODM e kaunti ma Kisumu koteleng kod jakom komiti mar kaunti no Paul Akeyo rwako chung' mar kuku mar ODM mar chako landruok e kindgi kod UDA kata kind UDA gi ODM kokalo kuom jatend piny William Ruto motelo ne yiero mag 2027. E kindeno bende giyango chung' margi e tok Oburu Oginga kendo puodhe ka ogai margi mar duond bura mar ODM ka gitielo ni ODM ochung' motegno kendo gigolo siem ne joma temo tungo kendo ng'eko duond bura mar ODM ni gibiro gore pigi lepgi sama ODM to biro dong ka ongirore. An wariwore gi party kaka nyokale Central Management Committee under chairmanship mar Dr. Oburu Oginga ni wariwore kendo wacho gi dwol achiel ni waungo mkono kata wariwore gi wach manyo gi wacho ni mondo chama wa ochak wuoyo gi chama mamoko. Jakom nosesiemo yo to Oburu poko bayo yo no kata moluwo bath yo ene chuny yo wuotho to joma gwaro toke joma rock the boat ka gine iye to gidwa muko bath boat mondo boat sink. The boat will sink with you, but we are not going to sink as the party. Ene mudhi bede negotiation table ene mawadhi loso kode sirikal. Wane is sirikal mar broad based mane Raila Amolo Odinga wewa. Tema Dr. Oburu is one of the negotiator manomiyo Luo and ODM odonjo a broad based. The party leader we know is none other than Senator Dr. Oburu Oginga. Jakenya moro mong'ere kaka Benjamin Okumu ochopo e doho ka odwaro mondo doho ka okang' mapiyo mar donjore e mano mawacho ni dewo dhoudi mamoko ka ithiro mamoko e thuolo mag tije mamalo e bad migawo ma ochung'ne keyo teko sitima e pacho ka Ketraco. Okumu oseyo kuku matayo chenro mag bad migawo no mong'ere kaka Board of Directors kuom dhi ataro gi chike ma pacho ka kendo miyo ji tije kaluwore kod dhot magiaye. Owacho ni 5 e wi 9 mag jotelo mamalo mogik ya e dhot achiel gino mawacho ni dhi ataro gi chike mapacho ka kodwaro mondo migawo kata mondo oganda omi thuolo maromre mar tije e apise mag piny owacho. Odwaro ni do otim yiero manyien e wi jomigawo. Kowere kod manene riwruok mar okinde mapacho ka LSK oseyo ng'eto mar jal buche mar do mamalo ma Nakuru Samuel Mohochi mane ogoyo marufuku chenro mag migepe mag sirikal mamalo kod mag counties mar tiyo kod okinde maoko e buche mag gedo. Jakom mar LSK Faith Odhiambo wacho ni mano en chenro mar mayo kinde maoko nweng'o margi ataro mar chike kendo singo mar kwedo bura makamano e doho. Chris Owino nigi ler. Ng'eto mar bura kod jal buche mar doho mamalo ma Nakuru Samuel Mohochi odhi nyime kod wang'o i okinde pacho kae mawacho ni ng'eto makamano dhi mayo okinde yoregi mag nweng'o kaachiel kod thiro lony mar chike. Kagitwa kod jofwamb weche e log tich maduong' mar okinde e wang' apaya mag Tanga Road e bore Nairobi, okinde e bwo telo mar ogai margi Faith Odhiambo wacho ni ng'eto makamano odhi ataro kod chike mapacho kae kod chike mag pinje maoko. E piny ngima gikawoga private practitioners. Nikech private practitioners biro gi certain experience gi expertise mantie e serikal ongego. Inenoga kata seche moko serikal wakawga kata okinde mowuok e piny moko. Koro ok wanyal wacho ni wang'ado bura opokimiyo kata law society kata okindego mobedo affected opportunity mawinjogi. E bura mane ochwal kod ji 7 e nyim doho ma Nakuru,
Burano wacho ni sirikal mamalo kod sirikal mag counties tiyo kod omenda mathoth e kawo kinde ma oko e kinde ma sirikal to ni kod aton jener kod okinde e bed migepe duto mag sirikal kod counties duto 47. LSK kata kamano wacho ni kwan mag okinde mag sirikal tin ka ipimo kod buche ma idonjonego sirikal e doho. Moloyo to kaka IEBC samo tim election makuru cases nitie lodwa to nitie kuru IEBC nigi lawyers adi digi dhi kuonde gi te to kama gi win within 90 days within 90 days to 6 months to gigo rumo ai to kuru cases ologi te pesa di ma gibro chulo to by elections ma gibro timo tadi kigo garama go gimo chul lawyer mane mipani di bed mamalo. Omiyo magi endi en gimoro ma ng'ato tima gimoro mong'eyo ma nyako yiem nikech ong'eyo nang'owa odwamna inyo wakinde. Sirkal owuoge wacho ni tij te onge kant gintie gi ji ma gindiko onge professional mora mibo mi tich. Mane kaka wawacho okinyal kaw ni okinde kende to waneno daktache imiyo tich ichulo gi sirkal to seche ma gidhi strike be gikaw daktache moko bioti e hospital go. Nurses be ineno kitimo kamano, engineers ntie moket gi sirkal, kini pod gikaw engineers gi contractors gi architects mowuok oko. To ineno kaka pesa mang'eny itiyogo kata moingo kata kiwacho ni pesa ma ichulogo kinde. Faith Odhiambo ose ong'eto mar Justice Mohochi ka owacho ne onindo nyakonchiel ka bende osingon LSK bro dhi e doho mar Court of Appeal mar kwedo ng'eto makamano. Doho chalo kaka kanisa. Ntiere en lada, en gas. Ntiere doho mamalo mohingo mosagolo wach ni jo ng'ama kama ochuli. Onge kaka doho mapiny chalo padri nyalo kwero bishop ni kikitim wach makama. Koro wakwero mano kelo nywandruok ahinya weche mag chike. Wabo dhie court wapango wabo file application to set aside those orders. Nkich waneno mano en njama ma hakikisha ni okinde oknyal yudo tich ma affect independence of the legal bar. LSK bende obogo chako cheno mar goyo kogno jal buche duto mapacho kae poni gidhi nyime kod golo ng'eto ma odhi ataro mar chik. Unless this trend is nipped in the bud and with the requisite firmness it deserves, we are prepared to agitate for a radical surgery as a means to uphold and protect our constitution. Ng'eto mare Justice Samuel Mohochi ne okumo sirikal mamalo kod sirikal mag counties kuom kawo kinde ma oko e buche mage kaachiel kod chungo chudo mage nyaka bitiek winjo bura makamano. Riwruok mar okinde pacho kae LSK wacho ni ng'eto mar jal buche Samuel Mohochi en chenro mar dayo duond okinde ka bende gi singo matero dhao e dhod bad migawo mar doho kendo chako chenro mar goyo kogno jal buche duto pacho kae. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Pero kamano nyako Ramogi kuom yiero Ramogi TV kendo medo chiko iti kiketo wang'i mar ng'eyo gik ma osetimore chakre ne pinyru nyaka gi sani. Puonj gi pak ne in kuom yiero Ramogi TV dhi nyime kanyilni. Kufur Kanti Nakuru wacho ni en gima lit ahinya ka jonyuol otweyo nungogi motegno ma gitero nyithindo e skul e grade mar 10 bang'e to sirikal ok chop dwaro mar jopuonj kaluwore gi somo ma nyasani. Helen kwayo kony ne nyare mano kalo KCSE paro ni joma chuny gi ng'wono chiwo nonro mari kata kama iwuoke. Nyinga Judy Ochanda adak Mailisaba Dandora erokamano ahinya in bende. Bernard Anyuomi wuoda wendo kanitiere wacho ni nena maber ahinya kod Devina Anyuomi erokamano kuom kete Ramogi TV e odhiambo ma kawuono. Ano ka Wilberforce Otieno wuod North Kanyamkago isani mosna jogo nyar goto Simbo mano Elizabeth Otieno ma un godo kanyo kasto amor kuom lendo ma neno ka untiere Nairobi. Governor otimo maber kuom kawo students go. May God bless Akaja. Education is the only equalizer wacho kamano mano CPA Wilberforce Otieno wuod North Kanyamkago ema wacho kamano. Erokamano ahinya kuom medo kete e Ramogi TV. Odhiambo mano mar Kodiega Prison Soja wacho ni school ono ywak ni school moro tamore miye calling letter ni nyaka ochul pesa te atim nade to pesa ta onge go mano mopenjo kanyo paro ni biro ng'i wachno kendo biro luwe ni to en school mane. Erokamano ahinya. Makamu ng'isa ni bati amora ahinya kaka ukelo
lendo mag weche manyien magoimore kawuononi. Nisani happy new year mosna Governor Gladys Wanga. Wacho ni mane national chair mar ODM gi party leader Oburu Oginga. Ji ariyo gi mawuoyo on behalf of chama. Ng'ata mawuoyo on behalf of chama wakia. Wacho ni fuane ne boss ne iluongo ni Super PS Dr. Raymond Omolo. Wacho ni that is the man to watch in 2032. Mano kaluwore gi makamu gi opinionde. Kat opinion poll mare. Fred for the koto kwe uri nyasagore degmo. Wacho ni sigomre koni wa mora enya kagi weche manyien mag Ramogi TV. Oyogo mana jaduong' Francis Obiero Olwenyo, pole sana. Jared Nyakie japuonj wacho ni Rais Ruto temo maber, joluo nyaka temo bed e achiel, kama kokamano to opposition ochimo uter. Mano japuonj Jared Nyakie ma wacho kamano kene gwenge mag Nyatike kochande. Erokamano Chinja Kosege wacho ni governors mondo okop gima Sakaja otimono, ok keto singo ma ok kony counties. Mano kaka Chinja Kosege bende owuoyo. Erokamano Nyasamo achiel winje maber ahinya nitie Robert Center. Karo Serena Nyaboro bende ng'isa ni an amora ahinya kaka weche manyien biro. Kasto okela loch ma Jakiranda ka chieng' Ward 7 ng'isa ni bati amor gi weche manyien mago imore mosna Super CS John Badi gi director Robli Ngoje. An okela loch ma Jakiranda amor kaka weche manyien dhi nyime makare. Mama Daisy Marokwala wacho ni amor ahinya bati. Mano ng'ama maro wacho ni amor kaka ikelo weche manyien. Erokamano Mama Daisy kantiere Okwala. Mad Nyasaye med miyo chir mar dhi nyime gi neno Ramogi TV kapod weche manyien abiro kama timo Cathedral Nyakwara Ramogi. Kamoro amora ma intie kaka kawuono intie ariyo ng'eni ng'e gwenge wabende biro biro. Koro kik dhi mabor. Ma en Oimore Ramogi TV. Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Teke na we go border. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Wear helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Machiegni kendo Nyakwara Ramogi kaka nasingo ni wadhi nyime gi weche manyien mag Oimore machiegni. Rawera ma jagni 25 ma dhi nyime kod kata ma dhi nyime kod twech mare e kar twech ma Kendege kaunti ma Migori
Dhi nyime kod yudo thieth bang' atamalo 55 mag dende wang'e masira manyaka sani tend kar twejno wacho ni ne okel koda nyuka maliet. Kaka jafumbo marwa George Malero, familia mar jagono to koro ywago ratiro kod adiere ewi masirano. Lodwo ka otende kod hinyruok e yor wang' maromo atamalo 55 mar del ma Lawrence Oguda rawera ma jahigni 25 ma osebedo kadhi nyime kod twech mare mar higni 6 e kar twechno mar Kendege kaunti ma Migori ne oyudo. Kada beni lipoti yango rawerani ma sani yudo thieth osiptal maduong'no ma Migori ne wang' marach e dende kinde maromo dweche 2 mokalo. Familia mare ne obedo kod ng'eyo mana jumbe 2 mokalo. Ok ang'eyo ni to nitiere gimoro mopondo koso odiye ni mondo kik owach gimoro kane nitiere koso kanye mok ang'eyo nikech kaluwore gi gima okwongo kona mokwongo niya ng'ano winjo dholuo tinene gi ka ok angima tijgi ne en tich rito mabuse ka dino ringi kata ni dino pondi dong dino manye. Chich mane mirawerani ma otwe Carolina Koth ne nitiere go kaka janyuol mane omiyo limo ka twechni e kinde bende ok en mag limbe ema ne omiyo yango ni wuode ne nitiere kod rem malich bang' atamalo maduong' mar dende ne owang'. Penjo ni to kane gini otimore dak nugochona to odwoka ni nitiere ga kaka iluwo chenro kogik tarik 7 to godhiambo daktari ogochona okona ni nyathina otimore nade osetero osiptal Migori district oweye kuro koro ng'ama nyalo shughulika ne kanyo otimore nadewa onge en osedok gi mabuse mane konyo nyathini. Akoth wacho ne oyudo penjo mathoth ka wuok kuom tend kar twechni kapok ne omiye thuolo mar chopo ir wuode mane nitiere e kar thieth moro mar dispensary machiegni kod jalani kama ne nitiere kod rem mathoth. Owacho ni nyaka sani pok oyudo ler malong'o ka otend kod hinyruok ma wuodeni ne yude kar twech ka gombo mare en mondo koyudo adieri kendo piny owacho bende koro konye mondo wuodeni oyud thieth malong'o. Koranta kwayo mana kony jodalawa nyathina oyude kony nyathina ochangi en gima lit ka nyathini nitere jela ka ngima nyathi tere jela ka ngima to ka gik to nyathi dhi yudo ka nyathi onge makia gima dhi go dala kata dhi gi maiti kata dhi gi rang'ol kata dhi kode kowuotho akia. Bedo ni rawerani ma dende atamalo 55 wang' ne oketi ka yudo thieth e dispensary kuom kinde oskel penj mathoth kaka ilero kod jalony e weche mag hospital ma Migori Dr. Michael Kibira. The burns are quite severe. They're about they are full thickness burns actually. Ideally the burns, the degree of burns that he has have to be dealt with in a burns unit. So far in Kenya there's only a single burns unit in Kenyatta. Kibira wani bedo ni hinyruok mar wang' mane rawera ne oyudo ok ne otim ni thieth mapiyo piyo makare omedo kelo midhiero mathoth ne jatuone. The burns were not being covered, they were exposed to the environment, so that's how he probably got the infection. We are looking into, like, if he gets emergent intervention, he can actually pull through. Jolony chik mag hospital maduong' ma Migori wan rawerani dwaro thieth e yor lony mamalo mondo koro kuo kabende gitemo duto manyalore mondo koro yud chang. We were trying to see whether we can get some blood and do a dressing at least for him to go. Even when he's going to the other facility, he will be comfortable enough with the travels. Tend kar twech mar Kendege olero rawerani ma osebiro kadhi nyime kod twech mare kendo nego teg twech mare higa mag 2017 ne oriko tedo nyuka ne jowetene mamoko ma otwe e kinde mane okier molware nyuka kendo ne okelo wang' mare. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kosudo nyakoro mogeni kar thieth maduong' ma Kenyatta ochako kete ong'ala manyime kit thieth mar josofuoni mag del kod tego del e yore mag sudo kod timo tije mapile. Lakteche mar kar thiethno sani chano chenro mar miel kod jotuo puonjogi tijegi mapile ka pile kaka luok, chiemo, mulo gik moko, wuotho kod mamoko e yo makende ahinya mar kelo yot e ngimagi kod neno ni gichango mapiyo. Jafwambo marwa Cynthia Onyango lero mathoth. Inyalo penjori ni to ere kaka jotuo machal margi neno mang'aw kama oyienegi chung' e otanda margi kendo yienegi dunyo miel nyowuoyo. Moro ka oting'o fuko mare mar lach, moro sudore gi chumbe makonye wuoth, moro koba wang'e kalore kod adhonde maricho mag mach
kamoko to temo sudo tiendegi mapod ni kod rem. Gi japuonj margi mabende en laktar gijiwore e luwo kaka inyisogi kendo lenda wang' gi nyiso mor ma ok giketo pachgi e rem mabiro kod jolruok ma kamae e kinde mapok gichango e yo makare. Moko kuomgi nowang' kendo noyudo adhonde maricho, moko noyudo masira mag apaya, moko notur, ka moko bende notimnegi bero kaluwore kod dwaro mar thieth. Mak mana ni ka giduto gijolore gi mor, gisudo kendo lenda wang' gi yudo ler kod yie mar ngima makare. Ka duto en kit thieth moyiedhi ma dho ngere dendo ni occupational therapy makonyo jotuo puonjore nyadichiel kendo kaka ginyalo dago ngima mapile, yudo mor kendo jiwo fuonni mag dendgi. Achiel kuomgi lero kaka nowang' e kinde manotiyo tij ot. Kaweka mafuta na kibiriti, tena nikarudi jikoni kuosha vyombo. Sasa kuosha vyombo nikarudi tena kuangalia kama limeshika jiko. Kuangalia jiko haikushika. Nikaona nichukue tena mafuta niongeze. Sasa kumbe ile mafuta ukishaweka mara moja kule chini kama kuna jivu ni kama iko kidogo moto. Sikujua na sijui mahitaji yake, hakunielezea. Nikaweka tena mimi ile mafuta. Kuweka tu hivi moto ukaruka juu. Kuruka juu direct ikaingia kwa chupa. Sasa vile niko yani natetemeka, niko na wasiwasi kwa nini imekuwa hivi, nikafanya hivi mikono. Vile mafuta imerukia ndio ikaanza moto, ikashika nguo zangu. Nafungua mlango wa balkoni, mlango unakataa kufunguka. Sasa kama nimeamua tu kujiachilia, nilikuwa nimeamua tu nichomeke. Kaluwore kod laktar, kit thiedhni konyo jiwo fuonni, keto ring del mokuot dok mabed makare, jiwo leche kendo jiwo choke mag neno ni jatuo nyalo luokore kende, chiemo kendo tiyo tije mapile ma ok obedo kod ng'ol kaluwore kod midhiero manoyudo. We analyze your activities and then we assess the environment, the hospital environment, and see which other practical activities can we involve you in so that you do not lose the skill that you had gained. So we'll go to the bedside per patient. We engage. Akiwa na shida ya mkono, we engage, we do the basic exercises. Shida ya mguu, tunafanya sitting dynamics, tunakaa, unajifanyia vitu, ndio ufanye mazoezi peke yako. Laktar lero ni kit thiedhni onywando miel, tugo kod gik tugo, puonjruok mulo gik moko kod riyo fuonni mojony. After they've rested, we have now activity inaitwa leisure. So the dancing therapy comes in when it comes to the leisure activities as occupational therapists. Because for us, we are looking at the self-care, these are ideals. We are looking at your work, like your occupation. If you're a child, you're supposed to be in school. If you are like her, she's supposed to be a house manager. And then we look at the leisure. Kama tulikuwa tumenyorosha, na alikuwa amesikia uchungu sana. Sasa katika hii activity ya dancing ya occupational therapy, tiba kwa njia vitendo, they are now able to do it alone. Okang' makama kata kamano itimo bang' rango jatuo machiegni kendo yango ni en kod nyalo mar jolore owuon, kendo kochopo kar miel to nitiere jokony mabedo machiegni kendo konyo jotuo e kinde magin kod dwaro. We do something called screening, we do assessment. Na tunasema huyu alitoka surgery niseme jana usiku, akafanywa tendon repair hapa kwa mkono. Huyu hatuwezi kuminvolve mpaka apone, recover vizuri. Tukiona ya kwamba ashapona, after we've assessed and we've identified that this patient now is qualified to join the group dynamic, then anakuja. We are very, very close. We guard against falls, wakidance wasianguke chini, so tuko na hao. Tukikuwa na wanafunzi hapa who are here for their clinical placement, we have students who are there just to guard them from falling, from having injuries and all that. Jotuo moseyudo kit thiedhni lero ber magiseyudo kaka yot mar del, ring del mojiwore, nindo makare kod chango e kinde mowinjore. Nilijikaza sana, nikabidi nikawa na cheza na yeye, ananifanyisha mazoezi, nikilala kidogo nahisi vizuri, madaktari pia wananihudumia. Manake hata nilikuwa mimi sina mtu wa kwetu, sina mwenye ananihudumia, hakuna mwenye ananitembelea. Lakini kwa kitanda nilikuwa nang'ang'ana hivyo najivuta. Saa zingine naona mpaka damu imeshuka chini ya kitanda, lakini nasema tu hapa ni kujikaza juu sina otherwise. Nikisema niko muoga sitafanya hizo zoezi, basi wanasema huwa nyama inashikana. Unafanya kama nyama bado ni mbichi.
Jatuo ma bende notimne bero e bade kendo gie sani en achiel kuom jogo maduso miel kendo yudo kit thieth mar occupational therapy. Umedo kwayo sirikal mondo med lakteche makelo thieth makama ahinya e kunde thieth mag counties. Hii nyama imeumiza watu wetu sana na wapate huduma huko Marsabit. Kama inawezekana dawa ipatikane Marsabit General Hospital na mashinani huko. Kata obedo ni pod gin kod rem ka pod giyudo thieth, ginyiso mor margi kod kit thieth ma lakteche ma Kenyatta osemiyogi e kinde duto. Ni wazuri sana, Mungu awabariki. Kwa sababu ukiangalia walikuwa wananihudumia vizuri. Ninahisi ni kama niko nyumbani. Sasa hiyo ndio ilikuwa ni maisha. Mpaka saa hii nimepona. Nahisi nimepona, hata kama bakia kidogo nimepona tu. Kwayo bende ochwalne jonyuol mondo sir nyithindo mani kod ng'ol mar obwongo kokalo e timonegi orako, kokalo e tugo kod gigo ma jiwo ng'eyo margi. We propose an assistive device that helps you to achieve that particular activity. The toys that you see in the shop and buy for your children, they improve their cognitive capacities if they are well designed and a child is assessed properly and the right toys are used for the right purpose. Chakre higa mar 1960 kar thieth ma Kenyatta osebedo ka chiwo kit thieth mar occupational therapy. Kwan makamano mako lakteche maromo 40 kar thiethno, ka kwayo to pod nitiere mondo sirikal omed lakteche machal kamago kaluwore kod ng'eny mar jotuo kod dwaro mar yudo kit thieth machal kama. Cynthia Onyango, Ramogi TV, KNH, Nairobi. Ramogi neno kaka lakteche medo thuthni mar ni jotuo yudo chang mapiyo kendo koluwore kod kaka imedo keto kenge mag resogi. Kowere kod mago ni en fungruok ne jopiny e ward ma Usonga kar chung bura malego Usonga county ma Siaya bang' piny owacho kokalo kuom apisi mar jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo chwalo negi chenro manono mar kawo pande kod ndikruok kaka jogo ombulu. Kaka Steve Biko lero, jaduong' moro ma jegni 72 bende ne olidho ma ochopo e apisi mar ruoth ma Sumba mar yudo pande. Kolero ni nengo mar yudo pande manyocha ne oidho kaachiel kod bor mag kuonde yudo pande gin moko kuom midhiero manosemone yudo pande hignigo duto, gino ma bende osemone yudo omenda mag jodongo kaachiel kod yudo thuolo mag goyo ombulu. Okinyi mang'ich e laro mar apisi mar ruoth ma Sumba e kar chung bura malego Usonga, jopiny nomondo mar kawo pande kod ndikruok kaka jolut ombulu gino mitimo nono. Kae jaduong' ma jahigni 72 mosedak maonge opande kuom thuolono duto kaluwore kod nengo mamalo mar opande nomolo mar kawo opande ne kawuono kolero midhiero mosekaloe ni mar onge opande. Aonge kura, ok go kura mar aonge opande. Koro ka yudo opande no, baka kura, anyalo go kura. Ago kura ta aonge opande. Tani kita mago kura no. Jaduong' machielo Joseph Oduor nopuoyo chenro ni kolero midhiero magikaloe e kinde migi manyo pande kokwayo rowere matindo mondo owuog oko kar rombgi mar kawo pande kaka okumba maduong' mabiro resogi e yiero mahiga manyien, wach manosir kod Scholastica Achieng' miyo mosedak katiyogo pande mar jaode kuom higni buora. Chenro ma kamae ber nikech gisani opungusa garama mayandwa tumoga mayandwa wachulo kurunge kahausi ya kuchande korika wigi machiegini kumrewere dware mondo kaw kitambuliso na silaha unyalo tegogo makelo joma dwa kelo maendeleo. Kongo na temo dwalo tama yudo baduogo kae dala kole jaoda no tama muya ya dhi male monda make kode bate madine ka kuma assistant kolo nuna na tumonade na olo guto kole ka ono na mwana chenya sedu tumina muono ka na njila ndu bilo Usonga ka kama chigini ka achope ane kanya sedu yauna monda ida bende kitamusa bende mwana Kenya. E kinde no moko kuom rowere manowuok mar kawo pande nojiwo jowetegi mondo wego koke mbui, to kuom mano giwuok oko mar tieko wach mawachore ni thothgi onge opande kendo ok nyal kelo lokruok makare e debe yor ombulu kod yudo chenro mamoko mag sirikal. Weche mag manyo ID nene ni kiwuok kabidhi muwer
idhi kurontie gimia itisha igole matin alafu nini kendi duogo ka chief koni tindi koni barua ai kende akidok higo ipicha alafu kende ntie odechenge mimi ya kidok kon nitino gimala ni alam ni Nyasaye mokongo Nyasaye odonjo ni gichunyi mondo gimaka ID mondo gibed kode wapa ID no engima mar ngato kata nyodo na kibarua molo na kibedo gadi kati dwa konyo molo kaka mali musada mubilo go songa ka ipenyo kitambulisho no. Chendo mar kawo opande kod ndikruok kaka jolutombolo osebedo kadhi nyime counties makaluo kaka Kisumu, Migori, Homa Bay kendo igeno ni biro dhi nyime kod tayo chenro no kuom thuolo mar jumbe adek e kaunti ma Siaya. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Puoch gi pak ne apisi ma Dr. Raymond Omolo kachiel kod jopiny bende marwako chenro makamagi kendo kawo gi mar loko ngimagi. Koro joma nyicha onge go pande nyalo chako yudo pande mar chopo kendo yudo chenro mopogore opogore mag sirikal. Koro mogina singo din kawuono en chenro mar ng'e gwenge. Chenro mar ng'e gwenge wa kawuono wamenyo sigand gweng' ma Maseno. Maseno ne ochakore nade to jopiny to wachengo. Owinjane sigana ni kolosno kod Millicent Adiambo. Nyakwaramogi Ajuang e higa manyien ni mar 2026 arwaki kendo ni machiegni e tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Jumani kalapapla mar ng'e gwenge ofuyo ma odhi opiyo e kaunti ma Kisumu e gweng' maong'ere ni Maseno mayudore e kar chung' od bura ma Kisumu West. Ka iselimo kata isewinjo gweng' ma iluongo ni Maseno e kaunti ma Kisumu kae, ang'o mabiro e pachi? Mana kamano Nyakwaramogi wachako kod goyo mbaka gi moko kuom jogweng' gi lerwa ni to ginto pachgi chalo nade kotenore kod gima dine mi chak kae ni Maseno. Kaka nonro wacho kae nochak ni Maseno kaluwore gi nen kuma ne dhano rade katimo ohala. Jok moko ne nyalo ya semi mwalo to kae kuma ne dhano machon ne ide gari. Koro joma chon ochake ni Maseno. Koro Maseno e kuma ne dhano jogi nyalo garade. Jomoya e side makoni, gi joma ya malo koni, gi joma ya mwalo. Koro ne girado kae e kuma ne nying no wuoke. Tiere yath moro kanyo ni luongo no Museno. Ma msungu kore mo nochake Maseno. Lakini yath ne nga kanye school kanye. Emano Museno no chakore. Maseno ne yien maduong' iluongo ni Museno. Dalo mane wasungo biro nitie yien moro mane iluongo ni Museno. To joluo nyigno notamogi koro nobende gimiyo nyigno ni Maseno. Nyakwaramogi bang' winjo paro mopogore mamoko kuom jodak oselieko kotenore kod gima giparo madine mi chak kae ni Maseno. We koro wawinj anena adieri mar koko mar wach ewi nono mar nying gweng'ni ma Maseno. Nying mar Maseno noya kanye to gweng'ni ne ochakore nade? Kapok no ket Maseno nitiere yien mane otiep ka e kinde machon ka jagunda pok no biro ka. Koro kae kare mane ji rome ka ne timo weche mag ohala. To ne nitie pony maduong' ahinya mane ji rade oken ndara kama koro ndara ringen. Nitie dire kama koro gere bath mission kama hospital nitie. Mano e kama ne wagunda ka no bire higa 1995. Ema ne gitemo nono ni to ginang'o gine mamiyo jogi winjore matimo welni magitimogi. Nikech ne chandogi kaka jagunda ka nodonje dierwa. Mae kama jogi nobire Kibuye en dho Lang'o. Maka wuono tinde waluongo ni Kibuye. Banga gichopo Kibuye eka ne gichage yudo ni kara ok Kibuye kende ma jogi time ohala gi. Nitie kamoro ma lewi got kone. Jogi ni thim kone jogi timang'o. E kama ne jogo bire e pony mar se ne en lum madongo. En e pony mar se mane ni malo ka e bwo yiende mag Oseno ni en yien mane jowa tiyo godo e chomo pien nikech ne onge musumal chon. Oseno ema ne iboro nyalogo mar olembe. To olembe no nigi gam mateka bese ema ne imako go piende. Koro jochom piende ne nyalo biro kawo mosechom, jomoko ne kelo piende to ang' ichomo negi ka. Ma ka ne kama romo nitie. Nochopo lweny mane koro wanyore ogolo lweny ni magi lopegi. E kama lweny nobete. Ema koro ne miyo mondo jagunda nona ne to koko mane wi thimni. Ang'o ma jogi laro. Emomiyo ni mae to wasenono, ma osenon. Mar seni ma osenon. E kama Maseno koro wuoke, nosenone.
mo nwang'ni e thim se mar Oseno ni kae kama nyaka watime ohala ni makata tek machalo nade ya joluo mamwalo bende ni malopgi koro lweny no bedo kama tipo ahinya e kama koro joluo bende kama ler ni mar se ni to se non e tiend dholuo no ni mar se to se non koro ne gidok chien ginyiso jowadgi tang'o motimre kuno ni duol no bedo maber mar se osetimruok na ose non magini bedo maseno e kama koro luseno en dho joma jowanyoregi kaka ne iluongo yien no wan noluongo no seno koro mose non mar seni ema nokelo nying ma koro waluongo kawuono ni maseno. Maseno humbe landore kod weche kata timbe mage. Maseno ng'ere gi mbalariany manikae. Mbalariany ne momiyo Maseno umbe landore nikech oting'o jok moya kuonde mopogore opogore. Ka ing'eni en kar metropolitan. Joma timo ohala Maseno tije ng'eny. Wajo bodaboda wabe wantie. Wakulima jo biashara bentiere. Koro Maseno riwo jite. Sisi tunafanya ukulima. Tunafanya biashara. Na mambo mengine tofauti ya kujipatia mapato. Mabe kama ne odamen maneji ne nyisore chon ne lweny ne ji gomna amen ka wuodwa diero wuodwa to karo nyonre mane pap magi ne gik mane miyo uma mar Maseno beti. To bende nitiere dongruok ma jodak nyalo kwano ma Maseno osenyuolo nyaka ne ochakre. Achiel kuom dongruok wan gi yor thieth mani machiegni ma en Maseno Mission, Maseno Mix ma bende puonjo bende kare kendo gitimo maber. Maseno boarding bende nie bathe kanyo hiyo. Mokwongo ne wan gi kanisa kanyo ma wazeno chako. Kanisa no ema nomiyo wachako neno dongruok. Makoro waneno kanyo nitie Maseno School, Maseno Hospital, University bende wan goka. Maseno ka bende omiyo wan Maseno Township. Mano bo kelonwa maendeleo maduong' nikech nitie businessmen mobiro madwa capitalize Maseno ka. Wan gi Maseno veterinary ka kumipuonje wakulima weche pur gi dongruok. Ikweta be wan go ka wan gi ikweta ng'eni kadho ka to welo mang'eny chung ka kadonge ni Maseno ni Maseno kanye through this ikweta ng'eni ikweta en line mabaro the whole world. Koro there's that interest mondo miyo ging'en to line kadho gi kanye mano be kelo ni revenue gin kam Maseno ka. Ka endi mokwongo nochak sikunde sirikal niluongo ni School of Government ema nochakore ka to kalure ni lweny no makore ma jowagi be nodagi ni lobni lopgi to jo Kisumo be ni lobni lop kore laro lobni e kama ne kore dwaro kwe mane ni kind wanyore gi joluo wang'eyo maber dhod gi Raila Amolo Odinga iluongo ni joka wanga ka nobiro ka e kama ne kore kele Jaramogi mondo bi obed japuonj ka mondo kel kwe nikech ko ne yudo ka jopuonj abiriyo duto gin mana mag jogi ang'o miyo wan waonge e kama okele Jaramogi mokwongo puonjo agriculture ka e kama koro ne igolo gini School of Government tidwoke koro bedo university kama koro bedo university koro ji ochako wa kuonde mopogore opogore mabiro ka ma kelo dongruok madak. Ewi dongruoge achiel ariyo adek ma jodak nyalo kwanogi rem kod kwayo mage ma pod gin go magigombo ni sirikal omed kelo e alworani kata olosi mondo Maseno omed dongore ometni ochal kod gwenge mamoko. Gimwaremo maduong' gi seche mwawuoyeni en ni en ndara achiel moriwowa mabe watiyogo waduto te. Ondara mowuok ka polis kae iluonge ni Kombewa Road. En rough road jal ma kaka chieng' rienyni to kiluokori gokinyi tichalo ng'awa koluokore. Matiende ni idok e lel kata customer nyalo luori idi. Security bende ok ber ahinya. Security ok ber ahinya. Nikech gichien ok ber ahinya ni kata ndalo moko chien koni nyocho waywak. Pod wan gi weche mag mpaka pod kelo weche mang'eny. Na weche mag mpaka no nyalo kelo cases kaka moko ma ji nyalo gore to kwadwar. Nikech sani koro wakwayo sirikal mondo timang'o obed jok ma nyalo donjore ma giloso familigi bedo pamoja. Maseno ka wadwa no bede gi chiro moro ma kelo ji kumoro achiel chiro mong'ere ni chieng' chiro wadware mondo bed 2 days a week mondo miyo ji orom kanyo mondo watim maendeleo. Barabara moko be kuonde gi ok ber ahinya. Security light bo wadwaro alafu security bar through officers mag polisi bonego bendi bedo maber. Shida yetu sana ni barabara. Kuna barabara ambayo tunafanyia kazi sana haswa sisi watu wa bodaboda. Hiyo barabara inaitwa Maseno Kombewa. Tunaomba serikali iangalie hiyo barabara kwa sababu huenda ikawa hiyo barabara itaongeza serikali max
ama iondolee serikali max. Hospital maduong' malong'o maber makoro nyalo accommodate jomodak ka nikech koro maseno duong'. Ok ni mana mache mwakete geno to wabedo go hospital maduong' manyalo accommodate jowagi duto te. Mana achiel kuom dongruoge mabende wagombo ni kochopo ka to gin gigo manyalo kelo na dongruok. Nyakwaramogi Ajwang' mana kamano gi kanye mwachopo godo e giko matelo makawuono e chendoni mar ng'e gwengewa. Amor nikech sani ka iwinjo nying gweng' ma Maseno kata ilimo Maseno to ing'eyo gimomiyo Maseno ne obedo Maseno. Omiyo kikidhi mabor medikete mane wang' jowi mari Ramogi mondo juma manyien bende wachak warom kodi kae ka kelo ni nono mar gweng' machielo. Erokamano kuom bedo kodwa. Oriti masani nyinga Millicent Adhiambo kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Machiegni wadonjo weche mag ohala bang' yudo kendo ng'eyo gweng' ma Maseno mayudore e kaunti ma Kisumu. Jatend migawo mar omenda John Mbadi oyango uso mar bath pok mare ne kambi mar Safaricom. Mbadi mane ni e nyim komiti od bura ma ochung' ne weche mag omenda okoni od bura ema koro irito mondo tiek loso fuok mag chike mabiro tayo kaka itiyo kod omenda mabiro donjo e agulu mar dongruok mag gedo. You ask it, CS, initiate you. Is it a one-off payment? One-off. This is money that once we conclude, we expect a fat check of 240.2 billion. So the 40 billion, the 40 billion advance in dividends will be lumped together on 204. Yes. And paid one fat check. One fat check, which will come to our consolidated fund, and then I will seek the approval of this Honorable House to appropriate it to the National Infrastructure Fund. Then once it hits that fund, a decision now will be made on this commercially viable project, how the money is spent. And this Honorable House will receive the list of those projects being funded. Jason Mutai jadak ma wuok Ngong e kaunti ma Kajiado bedo jaloch mar siling milion 2 e tugo mar jipange na Viusasa ka oloso Ngong bang' yudo chek mare. Mutai ma ne mor okwacho ni opango tiyo kod omenda go e siro tije mar pur kod tego ngimane. Jason, this is your check of 2 million bob, courtesy of Jipa. So nikasema let me do 3K. Pahali itaishia nifunge macho. Niseme hiyo nipatapotea. I think I did a little bit. It gets into you because I did a bit more than 3K. But niko happy me. It paid off. It paid off. For anybody who got 50, 500, a million, ili pay off. I don't think kuna mtu alitumia 50K kupata 50K. But bila hata kujaribu, utakuwa tu unani watch. Wewaka uyuyo machielo Nyakwaramogi ka uduogo to pod wan gi mamoko moting'o weche mag tuke kaendi. Kaneno ka ote medo donjo makagi kacha. Jaro Soja ng'iso ni Bati erokamano ne Ramogi TV kuom miyowa weche manyien maler ahinya kendo wacho ni antiere Gor Mahia State House Nairobi ka. Nizijoko galo ni Kinyoro Kasarani Gor Mahia vs Murang'a Seal. Nyis ne nyarbo mani chiro moro nitiere gwengi luongo ne Nyawawa. Wan jomatindo ok wang'eyo kaka nyingno nobiro. Chieng' moro koyudo thuolo to dhi e gwenge magim mondo ing'iye gweng' ma Nyawawa bende Nyaboma. Mano kwayo mar Jaro Soja osiep Dr. Raymond Omolo. Erokamano. Director Dominic Akogo, erokamano Nyawuodo Riri, ng'iso ni I'm very happy to have you with Bati on my screen watching live currently at St. Lawrence Dolish School. Emane ni emos. Erokamano nya Director Dominic Akogo. Isaya Makoranja Jaruwe wacho neno maler ahinya kendo nginya Iromina us Bati ne anyisi ni nyis Millicent ni obi korwa koni
otimi noro mar gweng' mar Wang'o Tong' miliero higa mar 2026 osemana donjo ka adito pong' e gweng' Manyawawa gi Wang'o Tong' bende yorue kocha bende riluongi ni mondo idhi ng'e kaka weche chalo kono. Aya, Joshua Dhoth Soja uri katieno erokamano inyen bende kuom kete Ramogi TV. Wakao yie nyako Ramogi kaduogo pod an gi weche mamoko ma en oimore. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usiji box kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Some people think love needs to be loud, planned, impressive. But sometimes, love is simply choosing time together. It's barefoot mornings by the ocean, salt in the air, sunsets that don't ask you to check the time, and conversations that feel unhurried and real. This February, enjoy 4 unforgettable nights in Zanzibar from $980 per couple. A place where love feels easy, natural, and beautifully present. Because love isn't just about doing more, it's about being there. This is our love language. View travel, dream, explore, discover. Would you like to work in Dubai or Saudi? M-Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709-488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Koro wadonjo weche mag tuk Kenya Ramogi Club mar Kenya Police Bullets omako thuolo mokwongo e chung' mar klepe e lig maduong' mar Wakeni pacho ka thuolo magisebede nyaka ni lig mar season 2025 gi 26 chakre. Zitek mane olo gi club mar Kayole Starlets kata mane oloyo club mar Kayole Starlets gonde 2-0 dira mokalo. Gonde manolo duto gi jatugo Faith Muli nitiere thuolo mar 5 gi points 18. Lindsay Starlets gi Trinity omako thuolo mar 3 gi 4 kaka giluwore no. Kenya Police Bullets magin joloch e season mokalo ni kod geno mar nuo lwetgi okombeno kanyaka sani girieny e thuolo mokwongo point 1 mbele Vihiga Queens.
Game imekuwa poa, given that we've gone for maximum point na tumezipata, having scoring two goals and a clean sheet, so it has been a very good game. Going forward, nadhani inaleta a very good aura kwa team, because mkianza na win, then kila player ako motivated na ako ready to work, na inaonesha pia hawakulala during the break and things are moving on well. Hatuja lose hope. We won't give up. We'll keep on pushing them. We are not the first or the last team to lose a match or to lose matches, but we are trying to build something. We are also encouraging the girls to play. Tuke mag pinje Afrika madhi nyime piny mar Morocco donjo tielo mar nus finals ka timbe ang'wen nigi geno mar kawo kombeno. Tok techo oko tim mar Cameroon e tielo mar quarter finals, jobag tuke Morocco biro rakore gi tim mar Nigeria saa 5 mar otieno makiny. Motelo ne tugono, Misri ma osekawo kombeno nyadibiriyo biro rakore gi tim mar Senegal manoloyo tim mar Mali gol 1-0 e tielo mar quarter finals. Tuke gi ma higa 2025 biro bedo gi jaloch manyien tok jaloch mokalo Ivory Coast thich oko e tielo mar quarter finals. E tuke mag FA, klab mar Liverpool notengo Barnsley 4-1 loch machwalo gi nyaka e round